En odhiambo makare kabisa, geno ni intiere maber kamoro moro ma intiere mabende itudi koda Ramogi TV. E odhiambo ni mabende dolnero mano mar Kenha Orlando tich mabende dwa chakore e bero roundabout ma Coptic mabende osebed ki ywak ne ainya mano kaluwore koda masira mabende notimore juma mokalo mabende oweyo ka ji 27 owito ngimagi. 22 kuomgi odiochieng' ma kawuono oiki e gwengego mago mag Nyakach kuma jotelo kanyakla kod jopiny wacho ni roundabout makamanero owinjo bedni ikonge mondo obed makare. Otieno mabende piny rugodo kawuono wachore ni ntiere tinga ma ntiere kanye mabende nosechako kunye. Kata kamano Kenha nowacho ni mano nok gin to gisani to gigolo ote makoro giwacho ni gichako tich e roundabout makamanero kendo gidwa lose mondo obed makare mar geng'o masichni mabende osebedo katimore e alworano. Kamano bende gimedo jiwo jogo eko mabende tiyo ga paya no ero obed akicha kendo tiga paya e yono ero makare mano mar geng'o masiche maket kod mano mabende notimore e juma mokalo. En sigana mabende wamiyo pek e odhiambo makawuono. Kata kamano wantiere gi moko mabende wa ikoni weche mabende wamiyo pek mamoko gin mage. Omano design dara no not make design mistake yakaloke omiana mor ka jimoko wacho ni giseka action make same ground about wede osiepe kod jotelo okuyo gi familia ji 22 mano wito ngimagi masira mar apaya ma Kisumu Kakamega juma mokalo kidwaro olok roundabout ma Coptic. Rais nowacho ni mondo oketnwa screens ka mondo wane mpire pap koni. Waneno ni pod ber nikech kata kwa neno mpira ka to joge wabende odhi kucho chonde bendo win. Wawinjo maber. Jo Kenya ma onge otiko biro bedo gi thuolo mar neno tugo makiny e kind Harambee Stars gi Zambia kokalo e tipo moketi kuonde mopogore e boma ma Nairobi. So everything, including over $40 million that we had invested of my personal money, every bit of wealth I had was taken. Jatatije mar puodho ma Dominion oyuago kaka ne othiche oko e lobno komedo ni duogo mare pacho ka juma mokalo en kalure kod kwayo mag moko kuom jodak ma kaunti ma Siaya. Arwaki ni machiegni e wechegi mago magang'ich welo iluongani Jael Lieta. Jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Ote magibende warwako e lai marwa mar ote machuok ma en 2-3-0-0. Rumbi mag lit kod kuyo okwako skun primar manaki e kinde mane jotelo kotele kod ogai mar ODM Raila Odinga oriure kod familia mag ji 22 mano wito ngimagi masira mar apaya Kisumu Kakamega e nyasi makende makanyakla mar alam kod iko. Jotelo go singo neno ni familia mowe chien obiro yudo sir mowinjore e kinde mane gijiwo weche nyayo kwe e tong' dongruok siasa kod tego loch gwenge. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Ne en lit kod kuyo matamre gi nono e skul primar manaki kuma ringreji 22 ne onindo e sanduk. Jotelo mowuok kuonde gi kuonde nobiro kanyakla mar kuyo gi familia makoguta e Nyakach mane owito joheragi 27 e masira makoch mar apaya ma Kisumu Kakamega chieng' tich abich juma mokalo. Jotelogo ochwalo otegi mag kuyo. Ang'eyo jok ma onindo gi kendo ang'eyo family gi maber kabisa. To koro wan gi kuyo koro wakelo nu kuyo marwa makende. En wach malit ne jokoguta wito dhano 27 at the same time. En lit kod kuyo ne the families mowito dhano 27 gi. To inyiso wani e rach kata e ber waduok ne uru Nyasaye erokamano. Atimo mos ahinya ne motimore. Odhiambo sama gino notimore ne wachopo referral hospital. Joma ne pod giweyo watemo kaka wanyalo konyogi. To Nyasaye noseneno ni sa noromo. Omiyo waduoko ne mana erokamano. Wawito ji 27 e ajali motimore Kisumu West. To koro kawuono waiko. Muma nyisowa e Matthew 5:4 ni ka in gi lit makama to Nyasaye ema ywe pi wang'. Kotelnegi kod Gavana Nyong'o oyango ni gisechoko omenda maromo $7 million
mar siro jogo mowito joheragi, wach mane opuo kod ogai mar ODM Raila Odinga mane oyango kaka en be puoth kane olalo ngimane e apaya onogo igni 30 mokalo. We have 2 families that have total orphans, and I would like to make an appeal that all the children in those homes, these are the type of children who should get 100% bursary. We want to make sure that this money we put in the bank, 7 million Kenyan shillings, is divided and given to the families of the bereaved honestly, transparently, and accountably. Tuatimo mosahinya ni family makudustoka. Kabakte ni timreni anawone ochwadwa thokani. Chon higni chiri 30 mokalo. To nyaka ngima ni nyime. Emomiyo nyithindo modong kama wekaka kiyegi nyaka somo. Otik somo. Ewi mano, Raila olero ni weche motenore kod tulo mag tong' owinjore otiek chutho mondo kwe oduoge tong' ma Kisumu kod hoho mar Okak. We don't want innocent life being lost because of no boundaries. We want this matter to be put to rest once and for all. We want to go and look at proper border demarcation. The boundaries between these districts and provinces of Kenya were done in 1963 under the Boundaries Commission. The beacons are all over the place. And we want the government to bring the officers to ensure to see exactly, locate where the beacons are. And that is what should become the boundary between Nyanza and Rift Valley. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Naki, Kisumu County. Tok masirano ero mar apaya manomiyo ji 27 wito ngimagi e roundabout ma Coptic gwenge ma Mamboleo. Roundabout no muki otieno ma gi ma oko yangi kaluwore gi 10 county ma Kisumu kod jodak ma gwengego. Muko mar roundabout no biro konyo duoko chien masiche mag apaya mosebedo katimore kinde ka kinde. Efi Nyakidi nigi ler mathoth. Jumachiel tok masira mar apaya e roundabout ma Coptic e wang' apaya maduong' ma Kisumu kochimo Kakamega ma e chal mar roundabout no. Okinyi makawuono jodak ma e gwengego nochiew kendo yudo komuki. Sasa jana wakati natoka kazi nikienda kwa nyumba nilipata hiyo trailer ya kubomoa hiyo roundabout kama iko hapo. Sijui inaitwa aje, katapila nini hapo. Wakati nilienda nikaanza kusikia ni kama inachimba kitu. Kutoka kuangalia napata inachimba hiyo roundabout. Lakini hiyo roundabout kuchimba mimi nashukuru sana kwa sababu hiyo roundabout imeumiza watu wetu wengi sana. Nimepata shughuli imeanza. Asante sana kwa Gavana Nyong'o kwa kushughulikia maisha ya wakazi wa Kisumu, na ningependelea iwe ni hivi. Action iwe inachukuliwa haraka upesi kuokoa maisha ya wakazi wa Kisumu. Nejodak kata obedo ni roundabout no muki degi her mondo mi duol marango weche mag apaya Kenha kod piny owacho odonjre maneno ni oket rang'uk ng'wech kata bumps e apaya no kaka yor geng'o masiche mag apaya ma kinde ka kinde. Ndara ne otimo maber kuom ketho nago uru ka koro osakethene koro geche biro ringo maber ka chopo Kisumu. Accident makae koro biro dok chien. Amor zaidi kendo mondo med loso bumps mondo ajali mang'eny odog chien. Bene wagombo kaneno gole are chon mabeke ka ni serikal ne ritango. Wadaka ka to roundabout ni kende inyo wakae. Koro be ginyalo gole ka nikech koro wachunga kinyi ni wado kose gole utimo no maber. Ni kata bas chabe kata kaka na luar. No ka lo mana wi roundabout no kaka to be oselwe ni o lose control makoro lwara pinte. Odhi to lwara buku cho mane gima no hinyo gi. Jodak go bende no kwayo derepe mag nyamburko mondo beda kicha e kinde magitiyo gi wang' apaya no ma Kisumu Kakamega. Na sasa vile wametoa pia roundabout, drivers wasiweke tu gari free, wajue pia watu tuko hapo kwa barabara. Bati serikali pia ichunguze hii barabara iweke vizuri sasa. Hata wakiweka roundabout waweke mahali pengine lakini sio hapa. E kinde nyasi maralam ni ringre jogo manowito ngimagi e roundabout no ma Coptic. Ogai mar ODM Raila Odinga nopuoyo okang' mar muke wirani ne okolose kaka owinjore. Paro mabende nosir kod seneta ma Kisumu Tom Ojienda. Roundabout na mengi ni ong'eyo kitiyo tandara. Kinche dynamics makia mondo kucha. Notigi mwini Coriolis acceleration. Maracha hinya makitiri mtopji kama.
Omiyo ng'ama design ndara no make a design mistake. Nyaka loke. Roundabout. Omiyo anamor ka jomoko wacho ni gisekawo action ma gisemuko roundabout. Mano magolo ma sirikal siro chiwo. Kuno los ndara no maber. An naonge kamimuke ndara no. An ago simu ne minister mar ndara. Chieng' manadhi winjo wachno kendo awacho ni olos wach ndara no. Koro nachako wach ento koro giyudo gimuke anto nawacho wach okwongo. Komachielo, jalup gavana ma Kisumu Matthews Owili nowacho ni duol mochung'ne rango kod kungo peini pachoka KENHA nyaka koro keto okenge makare mag neno ni apaya maduong' ma Kisumu kochimo Kakamega olos manyien. Owili bende nowuok mager kowacho ni nyaka rang rang'iny mag nyamburko duto mar fwenyo kapo nono gin kare mar ting'o jowuoth. After this burial, all buses manyakach mag secondary schools must be re-inspected. Mondo wang'e ka gin roadworthy maginyalo ting'o ang'owa nikech we can't keep mourning every single day. Masira manotimore roundabout no Makoptik nomiyo ji 27 wito ngimagi. Masira mabende noweyo familia mekgi gi kuyo kod buok. Jowuoth go nowuok e liel moro e gwenge ma Nyahera mayudore Kisumu West. Roundabout no wachore ni osemiyo jowuoth wito ngimagi kuom thuolo malach. Efinya Kidi, Ramogi TV. Odwa kwayo mondo Ruoth Nyasaye oket chunygi kama okwe. E weche mamoko ni jatend piny William Ruto osingo mar gero sekta mar yuto gi lony manyasani kaka yo mar neno ni rowere kod jopuonjre matiyo gi sekta makamano e miyo ji mor oyudo nweng'o. Ruto singo matudre gi kembe madongo mag piny Amerika e ting'o sekta no malo. Pacho kae Chris Owino nigi ler mathoth. E kinde tuke mag sinema mag skunde sekondar e kar dak matin ma jatend piny Masagana e kaunti ma Nyeri, jatend piny William Ruto osingo maneno ni sinema mag skunde sekondar oket e yor mbui kaka yo mar miyo jopuonjre makamago nweng'o margi. The platform will be live on eCitizen, enabling students, parents and fans to download performances instantly for less than 250 shillings without having to travel to Nairobi, down from the previous 1,000. This is a bold leap forward, replacing DVDs with instant digital access and marking the first step towards building Kenya's own Netflix for local production. Ruto wacho ni sekta mar yuto gi lony manyasani ni kod thuolo maber mar gero uchumi kaachiel gi chugo thuolo mag tijene rowere ka omiye sir moromo. Our creative and entertainment sector currently contributes only 5% to our GDP and only 0.25% to our total wage employment. This means we are only scratching the surface. With the right investment and policy support, this contribution can rise all the way to 30%. E okang' mar ting'o sekta makamano pacho kae, Ruto osingo mar kelo nyasi mar dhialo jower marahuma mar piny Amerika mong'ere ka Grammy Awards e pacho kae. And music presents a powerful tool. First in promoting positive tenets and positive values in the community and in the nation. The things that we want to see. Next month in the United States, I will meet with the Recording Academy, organizers of the Grammy Awards, to fast-track plans for establishing world-class studios here in Kenya and to set in motion the journey towards eventually hosting an African edition of the Grammy Awards in Nairobi. Jatend piny bende oyango chenro mar gero studio manyasani mar bero talanta mag rowere e loso wer kaachiel kod sinema. I am directing the Ministry of Youth and Creative Economy to expedite all outstanding steps to deliver a truly state-of-the-art creative experience for our artists, producers, and innovators right here at home. Chris Owino, Ramogi TV.
Jalup jatend piny Kithure Kindiki ogolo siem mager ne josiasa machano kelo tulo ahinya e thuolo ni ma piny Kenya chopo machiegni kod chako campaigns ne yiero maduong' mabiro. Kindiki mane loso Marigat County ma Baringo e chenro majiwo mine kod rowere e yor yuto olero ne jogo duto mabiro dwaro piem kod Ruto e yiero mabiro mondo oikre mapek kod agenda margi kendo tim campaigns e yor kwe. Simfros Okinda gi ler mathoth. Yam siasa matutam kawuono ne futo e ho marokak boma ma Marigat County ma Baringo. Jo siasa kotelegi kod jalup jatend piny Kithure Kindiki omedo pako chenro mag dongruok ma jatend piny William Ruto timo kagi jiwo jopiny mondo bi oduoke e telo. Mimi sijasema watu wasikosoe serikali. Ule akubaliani na serikali aseme akubaliani. Aseme agenda yake. Aseme mimi sitaweka stima. Mimi sitaki mambo ya afya. Sitaki wananchi wote wapate afya. Hiyo ndio policy yangu. Kindiki otiyo kod thuolono mar golo siem ne josiasa mowacho ni ok mor kod kwe manie Kenya kendo chano kelo tulo e kinde campaigns. Mahali walipo wasikie. And this is not, we are not requesting them. We are not requesting that Kenya should be peaceful. We are demanding that Kenya must remain peaceful. It doesn't matter who is elected to what position. Kamano bende onyiero joma chano piem kod Ruto e siasa mar 2027 kowacho ni Ruto chanore kendo ok nyal loye. Ati nasikia wakisema ati wanataka kushindana na William Ruto. Na mimi nimewaambia juzi nikiwa pale Tiati. Niliwaambia wale hawajui William Ruto. Hawamjui. Na wamjui vizuri, na kama walimuona usiku. Hawamuelewi. Unajua huyu William Ruto bado hajagurumisha gari yake ya campaign. Bado hajapiga start gari yake ya campaign. Bado hajapiga race gari yake ya campaign. Jaod bura ma Kikuyu Kimani Ichung'wa to dok ne chenro magidhigo nyime mar jiwo yuto mar mine kod rowere gwenge mopogore. Kolero ni omenda magichiwo wuok e ofukgi kendo ok onego chand ng'ato. Mimi ni mtu ya ng'ombe, mbuzi na nyama. Sasa nikiuza ng'ombe yangu nilete pesa hapa. Huyo mwenye yako Nairobi inamuuma nini? Mimi sijamuuliza pesa yake. Sijamuuliza anipea watoto yake. Sijamwambia hata anipea bibi yake. Josiasa go omedo kwedo kweth mapingo serikal kagiwacho ni kwethno onge agenda malong'o ka ok wach mar pogo oganda kaluwore kod dhoudi magiwuokie. Mwingine kupewa kazi siku 2 amekuwa deputy president ya mwaka 1.5. Hiyo ni quarter term. Hiyo ni quarter term ama ni one term? Sasa hiyo mtu ya quarter term ati ndiye anasema Ruto one term. Simfros Okinda, Ramogi TV. Okang' mar keto kuonde neno piche mag chane boma kachiel gi kuonde dak moyier en gino ma sirikal komakore gi riwruok matayo tuke adhula pacho ka FKF okawo tok mi Kenya kum mager. Jo Kenya 2027 kende ema biro chopo e lap ma Kasarani kiny e kinde ma Kenya biro rakore gi Zambia. Kaka jafwambo marwa James Opondolero, jogo maonge otiko ikwayo mondo kik chope pap kendo yud thuolo mar chope kuonde mokete televisen madongo ma bende biro nyiso tugono achiel kachiel. Tok yudo kum gi siem kowuok kuom riwruok matayo tuke adhula pinje mag Afrika CAF, riwruok mar FKF sirikal kaachiel gi tend counties oketo kenge mabiro neno ne johera mag adhula maonge otiko yudo thuolo mar neno tuke mag CHAN. E tugo mogik e kind Kenya gi Morocco, johera mag adhula ne omuko hinga moluoro lap ma Kasarani, gino mane omiyo CAF nochiwo chik ni sirikal oketo kenge mar chiwo puonj e wi chike matayo tuke mag CHAN. Sirikal nokawo ting' mar keto kuonde neno pira ne jogo maonge otiko ka ji 27,000 kende ema ibiro yienegi donjo e lap ma Kasarani kiny e kinde ma Kenya biro rakore gi tim mar Zambia. Kochakore e chuny boma ma Nairobi, kar budho ma Uhuru Park, kar dak Malaki Sama gi Roy Sambu kaachiel gi lap ma DC Kibra, jo Kenya biro neno tuke mag CHAN. Kaka an pok anyono ga Kasarani gi tienda, but this time anyono Kasarani ma neno mpira gi wang' aneno ga mane TV. Yes, to kaka rais nowacho ni mondo ketnwa screens ka mondo wane mpira pap koni, waneno ni pod ber nikech kata kwa neno mpira ka to joge wa bende odhi kucho chonde bende win, wawinjo maber. Ketonwa screen aneno ne okoromo.
de sirikal ong'iyo a good mechanism maginyalo tiyogo mondo mi wachope pap kar rombwa one on one. Mambo ya screen wan go kate udi. Tofauti mane man geo to gimiketonwe papno. Harambee Stars nyaka sani omako thuolo mokwongo e chung' mar timbe Group A gi points 7 mamiyogi otiko mar donjo quarter finals. Kata kamano, Kenya nyaka lo tim mar Zambia kiny mondo gibed gi thuolo mar bago tielo mar quarter finals pacho ka. Ting' ni kuom jotugo gi ji 27,000 mabiro chopo e pap makasarani kiny. Neno ka Harambee Stars kaka tugo sani, ano ka gidhi e kategori mamalo, giya e kategori mapiny. Adieri wacho ni kata nyathi onyuol kowuok piny odhi mos kodongo kotimre nade kotingre malo. Koro mane gima okwayo kaka gitingre malo gimeda dhi mbele kabisa. Aneno ni Harambee Stars tugo maber, to first of all gitugo maber nikech gik moko ariyo. Gibedo motivated gi fans. Mar ariyo, sirikal boyie mako uplift wachezaji lwedo mondo mi gimed tugo maber zaidi. Tok tuke mag CHAN rumo Kenya, Uganda gi Tanzania biro bedo gi thuolo mar bago tuke mag pinje Afrika higa mar 2027. Gin puonjruok mage ma jo Kenya dwaro mondo sirikal osom mondo giketie tim motelo ni tuke mag AFCON. Police omano cause the damages manotimore nikech ne gichako lobbying tear gas ne kata jok man gi ticket. Koro yudo ka ng'ato ting'o ticket to iyudo ka iwito nu tear gas. Koro sama tear gas oseskeaji, ng'ato ka ng'ato ng'iyo ni ere kaka onyalo ji escape. Pira mabiro manyien mondo sirikal omed keto arita, gimed jiwo arita maber. Mar ariyo, gimed keto standard mar paw cha mondo obed maber, nikech pawno kata king'iyo kigo mpira tie kuonde moko mawuok gi lum wuoke. Jogo ma onyiewo tiko kokalo e yor mbui ema ibiro yienegi mar chopo e lap makasarani ka jotelo mopogore opogore kotelnegi gi jatend piny William Ruto kwayo jo Kenya mondo kik kel rochruok arita gino manyalo ketho nying Kenya wang' riwruok mar CAF. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Mano kanye twak mabendo bobedo godo bang'e sa 3 e chendo mar mine wacho kaka wanyalo rito tuke mag CHAN kaluwore koda chike mabende koro oketi. Kodhi mbele ni gavana ma Kericho Eric Mutayo kwedo wach mar ni othiche oko e apis kod MCAs ma county no kowacho ni chendo no ne ok otimore e yo makare. Mutayo lero ni yo mane otigodo e thiche oko e apis ne ok ni kare kendo ni en gima ochan gi jogo ma ok mor gi kit telo mare e county ma Kericho. Ma biro tok MCAs 33 siro lwedo mar gole oko e apis odiechieng' manyoro ka MCAs ma kwan gi romo 18 to ne ok oriwore e chendo makamano. And I can confirm that 9 staff of the county assembly had already been given the link to pre-vote. Yes. That explains why at the beginning of the voting it began with 6 votes. Yes. Not 1 vote, but 6 votes. Then it went to around 20-something. Then in a small time, it went to 32, then 33. It confirms what his cronies has been saying, that we are 33 or 34 in number. Yes. Because already they had made up their mind. They created a system that was already rigged, and the results were predetermined. The simple question I ask is this. Why do you resort to voting through an SMS when the 47 members of the assembly are physically there? Yes. What is so difficult in asking people to stand and then you count them? Yes. We only ask them for a simple thing, fairness. Yes. Because I said as a governor of the county that if there is a mistake, if the assembly feel like they should impeach me, then I am ready to go home with my head high where fairness and justice is done. We are asking the Senate that they nullify all process and bring back the impeachment motion for proper voting to take place. Yes, that is our demand. Yes. And we are very ready to present our numbers even at the Senate. Yes. I want to inform the governor that we will be there even before you to really give out our stand as 18 through affidavit that we didn't vote and people voted as 33.
Siasa no iroma keriche mabende korotero wa eyueyo wa mokwongo weche gi manyien mag ang'ich welo kapok wadhi tantiere koda moko kuom ote magi wacho ni kaka pile waneno weche manyien kwantiero Dili Gardens Kisumu kendo Ramogi TV lera dua mano kanyero ote mar John Onyango from Owiti Foundation. Barak Ndama mar Wathong'er Kadem wacho ni good luck ne Harambee Stars mano kanyero ka gitugo odiechieng' makiny. David Obel ka Kipasi Kanyadoto wacho ni news lere gwenge ma Kipasi Gwasi koni kama chielo bende en otenero mabende odonjo mari nyisa ni Jael wach roundabout ma Coptic no en wach maber ni koro ilose mondo oduok piny weche mag masira kata kamano kinyisa nyingi. Ote machielo mabende ayudo kendie en mari Tom Ogoya Sure wacho ni mor kod muko mano mar roundabout ma Kisumu. Erokamano ahinya kuom ote go eko duto te mabende donjonwa kendi kokalo lai maro ma ote machok ma en 23600. Wadhi yweyo machok waduogo gi mathoth kikidhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mangima joto tenore ahinya kuom hera. Hera nyalo miyo ng'ato lal gik moko duto. Nyathi wuok madhi tikia nyathino dhi nade? Koro idwa natim nang'o? Ne odok pacho, komanyo kamo nyalo chako kendo. An adwa mana ni mondo we atima adaga kaka nyadagi. Kata kamano, bedo ng'at ma ng'ato ohero kelo pek moko. Gima jonyuol ni tang'o na nyoro. Gima jonyuol ni nyisa nyoro. Hera nyalo miyo ng'ato bed muofu, to tamruok luwo chik nyalo kelo tho. Masira ne chiegni mane ok ginyal ng'eyo. Ang'e onge ite. Ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. If I dream about it, Zenka will fund it. Whatever you're aspiring for, Zenka will fund it. Since 2018, Zenka has been funding dreams for over 10 million Kenyans. Join this community of dreamers. Visit Play Store or App Store, download the Zenka app and borrow up to 200,000 Kenya shillings to actualize your dreams. One loan, a lifetime of possibilities. Zenka, smart loans for smart people. Wherever the vibe is, View Tickets gets you in. Book your spot in seconds. Concert, theme night, theatre plays, comedy night, kids festivals, and so much more. It's all just a tap away. Don't miss a moment. Grab your tickets fast and easy. Visit www.viewtickets.com or dial *487*6#. Select your event, pay and get your ticket on your phone. View Tickets, where good times begin.
Machiegni kendo mane en jata chenro e puothe ma Dominion olose okanga mokwongo gi jofwambo nyaka ne golo e puodheno e kaunti ma Siaya e higa 2017. Calvin Bags oywagoreyo kaka ne othiche oko e lobno komedo ni duogo mare pacho ka juma mokalo en kaluwore kod kwayo mag moko kuom jodak ma kaunti ma Siaya maywa kaluwore gi dongruok mane ochwalo manyaka sani osekethi kod jaket mwandu e lobno mantie sani. Mana kaka jafwambo marwa Sharon Ong'ao lero, Bags bende odieko ni ngima mare nitiere kinda kuru gasumbi kaluwore gi jok mosebedo kalawre kode. Bang' thuolo mar higni 8 bang' wuok e puothe ma Dominions, mane en jata chenro mar Dominion Farms Calvin Burgess wacho no nyalo mana gombo duogo kendo mar keto mwandu e pacho kae mana ka lwasi ni kare. Siaya was prospering when we were there. If they have me come back, it'll be operated again as a PBO. Understanding? No cheating. Understand? No bribes. Not to anyone. I never paid a bribe to anyone. Burgess ohum nono kaka ne othiche oko e puothe ma Dominions. Kata kamano, oyango ni duogo mare e pacho ka en kaluwore kod kwayo mag jodak e kaunti ma Siaya. So the local people, they said, would you please come? They begged me for months, would you come? Would you come? Would you come? And finally last week I said, yes, I'll come. The MCAs at the time, not the ones now, okay? And the governor, not the governor now, were going to take me out. They brought the government bulldozer to my compound. We called the embassy, they called the whoever, administrative police, and we fled at 3 o'clock in the morning. We had to leave through the back roads, knowing that we were likely going to be killed. Bende oyogoreyo kaluwore gi bedo mar jaket mwandu masani tayo yawo mayala. Komedo ni ne otiyo kod omenda mathoth mar dongo yawo no nyaka kama entiere gi sani. Bende yango ni nyaka ne oduoge piny Kenya. Oseromo gi jotelo mamoko mawuok e kaunti ma Siaya madwaro ni oduog kendo mar keto mwandu e kaunti no. Mr. Rye took the land with nothing in the Constitution backing it up. So everything, including over $40 million that we had invested of my personal money, every bit of wealth I had was taken. If Governor Ringo backed me, he's basically sent the message to that he is 100% for me. Dr. Abreu got a hold of me the other day, and he said, absolutely, Calvin, get back here. And he says, I've talked to my brother, and you know who his brother is, and said, he's 100% for it. Let's go get it done. Burgess masani en jahiga 74. Oyango ni ngima ne nitiere kinda kuru gi asumbi kaluwore kod jogo eko mosebedo kalawre kode. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Rowere matindo ma higi tin 18 e bwo riwruok motisi kaka Broken Crayon, Steel Color, misiro kod apis mar Women Rep e kaunti ma Migori ochako chenro mar kedo kod mako iye momondo lwenje ma kit chwech kod lagruok mar kute mag ayaki e kind rowere e kaunti no. Ka e kaunti namba 44 jafwambo marwa Jojuma nigi ler mathoth. Kaunti ma Migori achiel kuom counties makwanda wer mathoth ma igitini 18 pod mako iye gamo kutego mag ayaki kaachiel kod kalo e lwenjego mag kit chwech. Lipot yango ni atamalo 20 mag jogo madhi nyuolo osiptende kaunti ma Migori gin rawere ma igitini 18. Nitiere nyiri mathoth maoweyo sikul kendo kendi bang' gamo remo ka nyaka sani lek margi mar somo koro ni maipi. Nilikuanga shuleni nikapata ujauzito, nikatoka shuleni nikakuja kukaa nyumbani. E okang' mar kelo gin rawere manyiri ma osegamo remo kendo kendi kaachiel kod mago bende koro pok ogamo remo, riwruokno mar nyiri ma higi tin 18 mabende ong'ere kaka Broken Crown Steel Color ka osir kod Women Rep e kaunti ma Migori Fatuma Mohamed dhi nyime kod kedo kod mako yie momondo lwenje mag kit chwech kaachiel kod landruok mag kutego mag ayaki e kind rawere e kaunti ma Migori. Koro nyithindogi ne wuoyo gi nyithindo wetegi, mano initiative margi magin mane gichako, an kora akonyogi akonya gi chien mondo giwuo gi nyithindgi manyiri. Hope to, spread more positivity and hope that the amount of teenage pregnancies may decrease as time goes on and the more that we visit these areas. Okay, we're targeting the social issues because
because like most of them are facing issues from their families. Ivania Tui menachiel kuom rawere mantie bwo chendoni wacho ni kawo pogore kod kedo kod midhicha adek ma juko raweregi. Geno margi en ni nyiri mar bende ne oweyo sikul bang' gamoremo koro dok e sikul. The whole program was just to encourage girls to go back to school and beat the shame around the mistakes that they may have found themselves in. E kinde puonj manoke rawerego mose gamoremo kaachiel kod mago pok ogamoremo e gwego ma Kuria East, rawerego mose gamoremo ne olero ne gikalo midhieche ma opogore opogore. Mimi nimepitia changamoto mingi sana. Baadaye nikapata mimba nikiwa mdogo, bado ningali shuleni. Wazazi wetu ukikuwa kama kwa hii jamii ya Wakuria, ukikuwa mimba unatelekezwa na familia, huonekani kuwa wewe ni mtu tena, wanaona hapo maisha yako imefeli, hivyo huwezi endelea. Kama mimi natoka shuleni nakuja natafuta kenye tunakula, mama yangu juu hayupo, tuko tu na baba yangu. Even though we've helped a few girls, it still means something to them. And just seeing how happy they were yesterday. Kao kalebo chendone moko mnyiri mose gamoremo bende koro sedok e sikul. Yoleka Madam Pauline akanifata nikaenda shuleni. Sasa mimi nimeshukuru hii shirika limekuja limetusaidia. Main factor is gender-based violence and transactional sex that exposes them to getting pregnant. Woman Rep ma County Migori Fatuma Mohamed wacho ni ket rawere nyime e kedo kod midhieche ma juko raweregi nikech giseyango ni rawere rwako ahinya puonj ma ichiwo kod rawere uwetegi. Taparo ni wacho kaka joma dongo samoro ok donjnegi ahinya nikech ok wawuo gi dhoge mar joma tindo. Koro nyithindo wetegi gino wuoyo kodgi gi dhoge mar joma tindo. Koro wadwa timie ane mar higa achiel. Fatuma wach ni mako iye momondo osinego lek mag nyithindogo manyiri mathoth ka bende memo miyo koro giwuok oko mar kedo kod midhieroni. Moko mosemako ich ne tamore dhi skul, to koro ka nyithindo gino wuoyo kodgi gin giwegi, koro ne giyie dok e skul, koro wadhi kawogi mondo waduokgi e skul mondo gisom. I'd like to appreciate Honorable Fatuma's office for supporting us throughout the journey that we've been on, and we'd like to say that if we were able to get more support from the government, we'd go really far. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano ahinya George Makom, reporter makamano. Omosh kawuok Homa Bay wacho ni Ramogi ler. Freddy Kantiere Simbi Kolonde iwacho ni goyo mos ne jo Nyakacha Nyasaye mondo oritgi duto. Audis Mkozi wacho ni kete mana Ramogi TV moso wai mari mino dego. Kaibendi wacho ni ler wanene kod Mama Boni min Sali Jumadita mano Kanyero Nyango Odhiambo Jalie School Kaintiere Malindi. Davidos Ramogi TV ler gwenge manyando. Happy birthday Mark Finley mano oteku kuom Mama Maka owacho ni oheri ahinya. Gikanyo bende machop kodo giko wadhi e yweyo wadogo gi weche maga tuke. Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Unaweza kupata wimbo wangu wa Niwala Nono kama skiza chini yako. All you need to do is to dial star 811 star 343 hash. Asante. Ichagweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach.
kocha mar Harambee Stars Benny McCarthy osingo mar biro yiero jotugo mabiro miyo Kenya loch e tugo mar CHAN mar Group A e kindgi kod Zambia. Tugono kiny nogoye lap ma Kasarani chakre saa 9 mar odiechieng'. Nyaka sani Stars osechopo e quarter final to biro chuno ni mondo gilo tugo makiny eka giyud thuolo mar goyo quarter final pacho kae. Want to make a statement by tomorrow's game winning, and so that no one can say that it was by chance or by luck or anything. It was by sheer hard work and dedication and determination from the players and the team collectively that we are where we are in the situation. So we want to cap that off by winning the group, not just qualifying for the next stages, because winning the group sends a healthy message to everybody. I think for a great performance, I know we have the intrinsic and extrinsic factors, and fans are part of the extrinsic. So I know the 27,000 will still be there. So I think that will be super for us. There's no change in terms of morale and motivation. Team mar Algeria odonje boma ma Nairobi kawuono kama gedhi rado gi Niger e tugo margi mogik mar Group C. Algeria sani ni e thuolo mar 2 kendo jogo punda neno ka en gi thuolo mar loyo Niger. Niger bende osemole pacho kae kowuok Uganda ka tugono ibo go tarik 18 e dwe ni endi mano e alap manyayo. Ero kamana inya kuoma bedo kode weche gimanyien mago magang'ich welo Morina Luoch kantiere gwenge mag Nyalenda Kisumu. Ero kamano maduong' wachakwa rade kochopo saa 3 otieno weche manyien mago imore kanyakla koda twak marwa mar mine wacho. Nyinga Jaelieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno.